Seri inagal toto mama tebi alungina de mama omera weno kaidore kolabo moro ma hoeg mar ng'at manowacho nene waro meton miyo weche duto kodika nene waro meton miyo weche omera gino dibet mamit makiana ng'at ma ok kolabo ni agol kanyo kete wer madwaro mawe chama pepe ni mora ka omera ile ko popo bet kati pokare yo jogo timo gik makul Nechala toknya. Bana karibe indaka. Bana ngada ni batara kia bwa. Do mutu kiare gaute. Andi ko gawe. Andi ko gawe mai. Mawenda. Mito medbeti. Mawenda. Bana uti mango karie. Uti mango. Anakia gamu bana uti mango ka. Uti mo gango. Bana uti mango. Kosoro ore wangi kumwatemo. Banana anta losowe. Ngani bonyisi kumotimo. Ngani uti mango. Koro nyiso no nge Achate. Ichate nga. Ye safari ko. Na madambo. Bana kusenge mutimo. Dan uluong. Ante shoot. Ada kawatu makia. De bwana. Bana penji. Bana bobi. Bana watu kede ana mor makta gimi doge watini dwa dheno. Bana dhe ana mor. To kero idugo be duoge. Oka kisa na chuno kwa Mastinga Beach. Nafasi ti. Kero idugo be. Bana penji. Bani yeme. Mitma. Nengadu tukanu kamos. Bana meat mora mora ni general name mar meat. Meat and meat kakware wan kan wanjuma meat One meat na meat mari. Koro wan we meat bana meat medbeti hawo. Meat mani ni izidi kuka. Gini ka. Koro bana mi hoji ya. Goyani be na meat bana tikiru mojaba. Nugu na koda. Nyako chama chiki kama hiki. Nyako chama nari. Waga vitu wacha nanga waru. Unui paro. Akapa na kinza mitu anapa. Akiel kum Gik mamit. Akiel kum meat. Beliel ichie mikate mag jogo to kigolo kasulru mano meat. Mano meat. Madho ya. Mano meat. Ya. Chamo chiemo yani chiemo mora mora. Yani kara yath be meat ga. Yath me. Kuro onge meat malo meat ma. Ngati meat ma uchamo nini. Wachina ngege botamo ma toke yom chama trescha. Toka uchamo sotieno modongo ngawiyo we sirucho we. Kik ngato mulgi. Ngato mulgi wa. Iluchri ka no nindo gotieno. Ichamo garech te. Oko chame te. Miloko. Meat mo. Molo gato ngipi. Mano meat moro mantie moingo magote. Ni kamu gani? Madam. Useme gimana madam nyako. Bana nyako to meat. Nyama. Na banako to meat adi. Nyako. Bana nyako meat. Nyako to meat. Bana nyako to meat. Nyako mane. Ikenya bana weri urugu mito medbeti. Awai.